Ya Karamogi higni prauchiel kod achiel chakre piny Kenya ne yuda loch kowuok kuom jowagunda. Odiochieng' makawuono piny Kenya ne ingo odiochieng' mar Jamhuri Day mana mobagi pacho ka inde gwenge mopogore opogore. Kama duong' en mano mane otak kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makawuono e bomani ma Nairobi. Wantiere kod mathoth motenore kod mago to kod mamoko motimore kor gwenge magi weche maomiyo pek. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts. E nyasi mar hingo odiochieng' Jamhuri, jatend piny William Ruto wuok oko kawacho ni nitie jo Kenya mosebedo kase katiyo gi miriambo ni telo mare rach. Ni siku ya taifa, wanataka tuelewane. Nyasi ma Jamhuri e kaunti ma Migori ne olokore paw lweny bang' ywaruok muoch kind johera mag josiasa mane oywaro e nyasi no. Raila Odinga osechopo piny Ethiopia ne ikruok ne twak mar ratil ma idhi pime gi jochung' mamoko malaro kode kom AUC. Twak idhi bagi odiochieng' makiny. Nyakoro kaka pile tudi kode namba ma tudruok mar 336 yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV wago mbaka kendo miwa pachi e weche manyien mawabiro bedo ka wakeloni gi elak seche gi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jalo kumarwa en Belinda Adhiambo, bed kodwa chakruok nyaka giko. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso joma osiko kwedo piny owacho mare mondo tim kamano kod adiera. E nyasi ma Jamhuri, Ruto wacho ni joma siko kwedo piny owacho mare osebedo ka fungo miriambo e chenro mage. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jatend piny ywak ni chuny mar kwedo gimoro amora mar piny owacho nyalo duoko piny Kenya chien. Bang' seyo makinde ka kinde, ahinya to e kuonde tudruok mag mbui ka itude kod telo mar miriambo kod chiwo singo ma ok chop kare, jatend piny William Ruto owuok oko kendo chomore tir gi joma osebedo ka seyo loch mare. Is also a moment for Kenyans to expose the fake news aimed at discrediting our ambition, sabotaging our hope, and seeking to dampen our resolve. E nyasi mar dhialo higni 61 mag Jamhuri, Ruto onyiso joma osiko nyono telo mare e lowo mondo oseloch mare kod adiera, ka owacho ni thoth weche ma itudogo sirikal mare gin miriambo. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts and the truth. If some of us persist in the culture of reckless negativity, for how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see? Weche mag Ruto koro keto jopiny ka guonyo wigi ni ng'ano ma wacho adiera e kind Ruto kod jotend ute lamo, bang' jodolo mag din jokopere bende soko wang'e ni oriambo kotit kendo ok ochop singo mage. Kaluwore gi jatend piny, thoth seyo e wi telo mare onge adiera kendo ichwalo kod chunje maricho mar kwedo gimoro amora. When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that inflation has come down, it is a fact. When we say that our farmers are producing more and better, it is a fact. Piny Kenya nyalo dok chien e okenge mag nyayo telo makare kod dongruok, poni jo Kenya udhi nyime kod chenro mar kwedo gimoro amora kalure kod jatend piny. At all times, let us endeavor to engage on the basis of truth. Failure to do so will take us down the path of negativity, tear us away from the values we cherish, and turn us into a people estranged from unity, who sabotage development, undermine democracy, and destroy our republic in pursuit of political expediency. Weche mag riwo oganda jo Kenya bende okodong' chien e kinde ma Ruto opako jotelo mane orwako paro mare mar loso sirikal monywando jokanyo mag ODM, ka osingo madhi nyime kod tiyo kod jotelo mopogore opogore e tero piny Kenya mbele. We applaud you for reaching out to the former Prime Minister
for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former president, Uhuru Kenyatta, and making sure that going forward, all of us, every stakeholder, is on the table. I will continue to reach out to Kenyans of all walks of life, regardless of the ideological persuasion, to maximize the cross-pollination of the flower of our republic and guarantee robust seeds for future seasons. Mabiro bang' jatend piny goyo ng'wech nyaka e gwenge mag Gatundu e dala jatend piny machon Uhuru Kenyatta e okenge mar golo kuome e rot tok chwanyore kod jalupne machon Rigathi Gachagua. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jonyuol kori biro dwar mondo odhi kod nyithindgi e skul kiepo higa manyien mondo nyithindogo ondiki e bwo okumba manyien mar SHIF. Jatend piny William Ruto malose nyasi mar Jamhuri Day omedo puoyo okumba mar thieth no mowacho ni chiwo chenro mong'ith ne jo Kenya kipimo kod okumba machon mar NHIF. Magi ka jo Kenya mathoth nyaka sani pok olony matut kod okumba ni makata nyinge malong'o gwenyogi. Simfros Okinda mioler. Taifa Care, SHIF, SHA. Mana kaka nyinge chacho moko kuom jo Kenya e kaka bende okumba manyien mar thieth ni iyo kikore kendo dibed ni otamo moko kuom jo Kenya ng'eyo matut madhi dweche ariyo sani nyaka ne ochak tiyo. Jatend piny William Ruto manenore ka gima e wuon okumba ni kendo ng'eye matut moloyo ji duto to medogo ne debe kendo pako kaka mano e okumba malong'o ma jo Kenya nigo sani kipimo kod mar NHIF. No public service delivery project of this scale and ambition has ever been undertaken in the history of our country. Ruto manoloso e nyasi mar 61 mar Jamhuri Day manobagi e alap Mauru Gardens, Nairobi, onyiso jonyuol mondo bi odhi kod nyithindegi e skul kinde yepo mondo nyithindogo ondiki okumba manyien mar thiethni. Ka penjo maduong' bedo ni to nyithindogi indiko e bwo jonyuol kendo e bwo sikul kose. Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya. Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya, ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya. Kalore kod Ruto, counties maongoro kamoting'o Turkana, Marsabit e kind mamoko odong' chien ewi kwan mar joma osendikore ne okumba mar thieth ka Nyeri, Lamu gin moko kuom counties ma opuo kuom timo maber e ndikruok ma kamano. I commend Kirinyaga, Nyeri, Bomet, Embu and Lamu, the 5 leading counties so far in Taifa Care registration. At the same time, I encourage the people of Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot and Turkana, who have the least registered members, to mobilize, register and take advantage of the benefits of this transformation program. Ataro mar gima jatend piny wacho moko kuom ute thieth mag ji giwegi tamore chiwo thieth e bwo okumba ni e wi gopegi ma sirikal pod ni godo e bwo NHIF. Lakteche molony e bwo riwruok mar kuko ywak ni ok oketgi e bwo okumba ni ka jopiny to koro piny otaro maonge kaka ginyalo yudo thieth mochimo kuro e bwo okumba mar SHA. Nyaka sani jo Kenya milion 11 osendikore e bwo SHA ka milion 5.6 osedar kowuok e NHIF nyaka e SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jothum ma pacho ka koro nyalo bedo gi geno ni gibiro yudo fungruok korka yuto margi bang' jatend piny William Ruto chiwo chik ne jokanyo mag Kenya Copyright Board mondo oket okenge makare maneno ni chudo mar jothum otim e yo ma oyanga kokalo e mbui mar eCitizen. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lero, jothum osebedo ka ywak kaluwore gi midhiero ma gikadhe mar ni mibadhi osekwako sekta no e pacho ka. E nyasi manobag Uhuru Gardens mar dhialo higni 61 nyaka ne piny Kenya yud loch mar tayo chenro mage kien kowuok e loch jowagunda, jothum nokodong' chien. Tok wer kod dusruok kendo moro jopiny kaachiel kod welo e nyasino
ne giwuok gi singo kowuok kuom jatend piny William Ruto ni ibiro keto kenge mag neno ni chudo margi otime yo mahuyanga kokale yor lony mar eCitizen. It is unacceptable that an artist earns as little as 10,000 shillings a year, while those tasked with collecting their royalties pocket millions monthly. This injustice, ladies and gentlemen, must end. The Kenya Copyright Board, in conjunction with industry players and eCitizen, must establish a transparent, real-time system for royalty collection and distribution to rightful owners and beneficiaries. Ruto medo ni giseketo chenro mag nyiso kido kod timbe kendo keto omenda masiro chenro go ahinya mitimo kod rowere kaka yorno mar goyo kang e lony mar weche mikete mbui midendo ni content creation. We are also investing in local content creation to enhance the quality and competitiveness of Kenyan creative products for export while facilitating the development of digital platforms to contribute and to distribute Kenyan creativity to global audiences. E kindego, Ruto puoyo chenro mar eCitizen kowacho ni osegoyo kang makare kuom thuolo mar higni 2 mosetie. Koloso, Ruto wacho ni chenro mar chudo e yor lony manyasani mar eCitizen osekelo yot ne sirikand Kenya moloyo to e choko osuru kod duoko chien mibadhi e apise sirikal mar ni eCitizen keto e lai chenro mag piny owacho. We have digitized 20,855 government services, streamlining public service delivery, enhancing transparency and efficiency, eliminating opportunities for corruption, and increasing visibility and mobilization of public revenues. Motelo ne ma, Ruto nogolo siem mager kendo chiwo thuolo mar juma achiel ne kembe sirikal madirom 34 ma oserem keto chenro gi mag chudo e eCitizen. Moko kuom kembego oting'o mano makeyo teko stima pachoka Kenya Power, duol marango tije obila IPOA, kachiel kod duol mochung'ne rango nengo mauta pachoka EPRA e kind mamoko. Jumbe 2 bang' ma, jang'ad bura Bahati Mwamuye nyochiwo chik machuno kembego timo chudo maggi e yorno mar eCitizen, tok bura manochwale nyim doho kod riwruok mar kituo cha sheria. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko muganda jo Kenya nyiso geno ni tend William Ruto kide kelo ber ka omiye sir e chenro mage. Ne giwacho magi kinde nyasi ma jamhuri mano bagi boma Nairobi e kar bagoro mar Uhuru Gardens ka moko jo piny okwayo jatend piny mondo odewe jotije mosebedo ka ng'anye pacho ka kaluwore gi lwasi marach ma tich. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en nyasi mano kelo kanyakla oganda jo Kenya e kar bagoro ma Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi. Nyasi mar 60 mar jamhuri mano otelo gi jatend piny Kenya William Ruto. Moko kuom jopiny mano yore nyasi no nyiso mor margi gi okenge ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo kagoyo e chopo singo mano omiyo oganda jo Kenya kata obedo ni thothgi pok ochopo kare ginyiso yie margi ne piny Kenya biro chopo kama ber. This is a day to celebrate and this is a day to be proud of ourselves as a country because of the strides we have made together. We look forward to a brighter future for this country and we expect that the president will continue to lead us in the direction of recovery, direction of reforms. I'm not in the business of rating our President Ruto and how he's performing, but I know that now that I'm on this side, right, I know that he has the heart for his people, and he's doing the best that he can to make sure that he addresses the concerns of his citizens. About housing, is better for our nation. Jigo joluoni wa register mondo wakau udigo. Karombwa. Wakwayo jopiny moso oganda wa monagi mondo ji ondikre mondo gikaw okumba mag thieth mabiro konyowa nikech kituo tibiro ringo osiptal to kionge okumba to bi thiedhi. Ginyiso moro mar gisir majalar kom mar AUC Raila Amolo Odinga osebedo kamiyo jatend piny Kenya William Ruto ka gikwayo oganda mondo omiyo riw Ruto lwedo e gero piny Kenya. Kane gichako chien kacha ne gibiro ka chest thumping ka gigo korgi, lakini ne giduogo yudo ni ka go kor kende ok nyal nyaka gini include ang'oa some other leaders manyalo konyo gi tich. Bende gikwayo jatend piny mondo omiyo med loso thuolo mag tije ne oganda anyato ne jopuonj mag P1 mathoth gi pok oyudo tije kuom thuolo malach nyaka ne gitiek tiegruok maggi. Kiko kawe jomoko kaka jo kuongo chak jo P1 nikech gisebedo ka gi train dalo mang'eny lakini
pok okawgi. Nyicha wasebedo kikawo jo sekondari gi jo JS. Jopiwan osebedo koketo tenge matin. Akwa ni wang'ni kapo ndikogi kondiko jopuonjo pale jopiwan be. To molo jok manodhi momedre kendo upgraders obede thuolo mondo ndigi. Ginyiso geno ni kata ochui ma pachoka biro bedo makare kaluwore gi singo ma jatend piny Kenya osebedo kachiwo. Awinjo kowacho wach mar pur kaka gweng'wa moaye Homa Bay kidonjo Ndhewa kaya jidhi ka dhano puro tiang', dhano puro alot, sikuma, oduma, pamba bende waneno ka Nyawang'ayo ok biro nwa godo gweng' ma wadachako wach mar puro pamba. Mago gik maneno komora ma kadong government donje wachni to nyalo konyo wanya bedo kama kare. Msafara wa naibu wa rais vile Nyakoro mga joang wantiere kinde mambui koro miyo oganda jo Kenya duol mar golo duondgi e wechego mag telo. Jatend piny Kenya William Ruto kwa oganda jo Kenya ni mondo mi kata ka gigolo duondgi to gigolie mago madiera giwecholo propaganda ka bende osingo negitimo sinani no negichopo singo mana gimiyo oganda jo Kenya e kindego mag campaigns. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Kawadhi nyime nyasi ma jamhuri e kaunti wa Migori mane obagi skul primar Marongo ne orochre kuom malo dakika 30 bang' ywaruok moche kind johera mag josiasa kaka japomo marwa ma Migori George Malero moko johera go ne wer kayango ni gin johera mag jod bura Marongo Paul Abuor to moko ne gin mag jago manyinge Nelson Adoko malie kore ni geto komod bura Marongo. Kata bed ni nyasi no mari gi 61 nyaka ne piny Kenya douru. Oganda mane ochopo e nyasi ni e kaunti ma Migori. Nyasi mane obagelap ma skul primar no Marongo e subkod Marongo to ne onge uru. Josiasa mathoth ok noyudo thuolo mar chiwo twak magi bang' ywaruok mar siasa muoje kind joherago ma jobono Marongo Paul Abuor kod joherago mag Nelson Adoko ma bende liekore ni dwaro komno e yiero maduong' ma bende biro. Leo ni siku ya taifa. Wanataka tuelewane. Askari wako na uniform waende pande ile. En ywaruok mar siasa mane ochungo nyasi ma Jamhuri Day kuom kinde malo dakika 30 ka ji dhirore koni kaachiel kod kocha. Obila mane ol kar kwangi ne otemo duoko piny liet mar siasa mane othiro nyasine, kata kamano ne omwomogi. Ne ochuno gavana ma Migori Yako maber no yware nyasino mondo ne okaw turufuong' kendo wuotho ir kweth ariyogi mane siro jobono Marongo Paul Abuor kod mago masiro Nelson Adoko mane yware kendo kono gimno giket kwe mondo nyasini ne odhi nyime. Emomiyo beda piny ng'ama wacho program ne matin ok oketho, ng'ama umoso ng'ato ok oketho. Donge kamano Rongo Kamaru wabende jo Rongo go wakwau e nyawa mantie kabeda piny onge gima oseketho beda piny bedu mayom Yosri bat beda maber. Jobono Marongo Paul Abuor ne oyudo thuolo mar wuoyo bang' kwe duogo matin ka bende ne wuoyo kod ich wang' mathoth. E kinde twak mar Paul Abuor, kweth masire ne pamone ka kweth masiro Nelson Adoko to ne ochwoyo wer ma bende koro kwede. Nikech sane ringo, to lwasi makanyo bende ne opong' kod ichwang' kaachiel kod koko. Ne ochuno mondo kamisona mar kaunti ma Migori Mutwa Kisilu mondo ne okaw chudi kendo somo ote ma jatend piny Kenya ka oluore mokete diere kod obila. Before 1963, for the colonial right. After 1963, they became the right of their citizens. Gavana ma Migori mane ogolo twak mare mogik ne okwajo siasa kod oganda duto e kaunti ma Migori mondo ket kwe kendo giwere kod siasa ma omondo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Ramogi tok report e kaunti wa Migori motenore kod weche mag siasa motedore wakao yoyo mokwongo kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth mwaiko ni chenro marang'i chwelo. Look
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nadiri ni wuon ohala ka pesa odonjone nene mamake ta kata dhi nyiewo ngege. En gi sama dha gik marito ji. Mondo irito ohala maber nyaka ibed gi jolony. Kuom ranyisi kaka karka wan gi accounts department ma weche mag ohala te gin ma gitiyogo kuro ma gitieki. Koro kar joselando e beach ka jo ohala kao rech gi preserve gi itero gi Nairobi e chiro kaka Kikomba. Go ohala yuto mane ohala ka weche beyo te ber moloyo ma samoro irito mar mshahara. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro ni mar ang'ichwelo ka wadhi nyime. Jo Kenya ochiwo paro mopogore opogore kaluwore kod chenro mar piny owacho matero oganda maonge tich to nigi lony e pinje maoko. Piny owacho osebedo ka jiwo rowere ma pacho ka mondo okaw thuolo mag tich mayudore e pinje maoko mondo konygi kendo gero uchumi ma pacho ka, wach ma jopiny moko osebedo ka kwedo mokalo. Cynthia Onyango miyo ler. Thor wach mar nyasi mar Jamhuri ma higa ni en yango chenro kod thuolo mag tije. Kata kamano, moko kuom jopiny pod nenore kama ok osiro paro mar sirikal mar kelo chenro mar tije andika ma itere jopiny e pinje maoko. Mbesewa iyudo ka moko to kunendo ntiere challenges moko mang'eny konendo. Ko wambe samoro wanyalo bedo gi kompo mar dhi konendo. To kaluwore ga chiel ariyo moko ma waneno, wabedo gi samuoyo mar dhi konendo. Wewe umeenda pale technical umefanya kwa mfano civil engineering. Alafu unabwenda Qatar ama Saudi Arabia ukue house girl ama ukue watchman. Does it make sense, honestly speaking? Moko kuom jopiny bende pod ni kod luoro e wi arita mar jogo ma itero dhi tiyo e pinje maoko. Ang'o miyo jok ma ok opuodhigi ema kawo ji tero kucho chonde kae to bang'e winjo ki ywak ni ang'o ni jowa to kucho mondo wasol negi pesa mondo kata kik ng'adnegi buchne. Kaluwore kod japuonj Kennedy Odhiambo, owacho ni dibed makare mondo mbetre mar Kenya ukaw ting' marano ni okoroch ratich jo Kenya mamanyo tije e pinje maoko. Ng'ede wan gi jok ma represent wa kocha, ambassadors ntiere kucho, joma tiyo embassy centers. Wanyalo tiyo kodgi mondo mi ng'ika gikonyo, gi support, gikonyo, gimiyo security ne jogi eko. Kendo ng'iyo welfare seche midhi kendo kintiere kuno ting'i maber. To ne jo Kenya mamoko, ma en chenro makare ma giwacho ni biro konyo jogo madang'ni kamanyo thuolo makamago. Kaka wa youth waisomo kendo pachwa ler, tinwang'o gima wasomo seche moko konya yude Kenya ka. Koro ka sirikal nyalo bedo gi paro mar konyowa kawo nyithindo matere pinje maoko, ka nyalo konyo mondo wayud job opportunity
mondo wanyalo develop ourselves mondo dongruok obedie. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano Cynthia Onyango kuom lipot machal kamano mago duto mabende wayudo kowuok e odiochieng' makawuono mantiere nyasi mar Jamhuri. Oganda nigi paro ma opogore kendo gineno kuonde mopogore opogore ka bende gimiyowa pachgi. Erokamano kanyo Duncan Ochieng' ing'isa ni Ochieng' mano en yo makare. Awuoro kaka piny Kenya ka kinde ka kinde ma itimo nyasi to ilandonwa gik mathoth, adiera onge iye kata matin. Eliodera wacho ni Ochieng' mano ni ka antiere gwenge mag Siburi, jatend piny oweyango na gik monego wachi mbui, wantiere kod ratiro mamekwa wawegi. Erokamano Eliodero. Richard Odero ka intiere Facebook wacho ni adoko nyale rongo tielo ni siasa jibro madhi nyime go. Erokamano Richard Odero holo skul kotenore kod lipot ma otimore kaunti Migori kama joera mag jo siasa ne orocho chenro mar odiochieng' mano mar Jamhuri. Sami Oreyo ka en Dandora, oganda mondo we siasa makelo lweny e kind ji. Erokamano Sami Oreyo en achiel kachiel ka intiere kanyo e Facebook achiel kod ng'ato luongo ni Nairobi PSV driver. Aneno makare kan Lucky sama Nairobi gi jaoda gi Lori Ramogi TV ler kendo rieny buore ka bwana olo achiel kachiel weche mag siasa Migori tek ta. Erokamano obedo kwa dhi nyime kod somo duoko mopogore opogore kotenore kod lipot mago mag Jamhuri. Ka wadhi nyime, udi ariyo nowang' e gweng' ma Nyabedo e sub county ma Gemiala, Siaya bang' jogweng' kwanyo ringre nyathi ma wuoyi ma jegni 7 e bungu moro kinyi ma kawuono. Nyathi ma ichich ni nyonegi. Kalure ko jalup ruoth ma Jabede Tom Arua, nyathi ma wuoyi moyangi kaka Michael Owino Alumba ichich ni nyonegi kod achich moro manyo lal kode. Jogweng' ma ne nigi ich wang' ne odhi mowang'o udi e dala gi achijno. E gweng' ma iluongo ni Onono Village ma yudre Nyabeda sub location, North Game location, e dala Dickson Odhiambo, Bondo, jopiny gi jogweng' ma nigi mirima owang' ute i dala no. Kalure ni nyathi ma jahigni 7 masomo Nyabeda Primary School miluongo ni Michael Owino Alumba oyud kotho i bungu ka ichwich no nege. Ichwich na achiel kuom nyathi dala no tema nendo tumo gino kalure ni nyocha oyude kokwalo rabolo e puothu Joseph Alumba Onono. Nyo nyathini olal nyoro. Nyo dwar oko yudo tieno mangima bugigo report ka Nyabeda Police Post. Bang'e nyo kendo onyisi gini gimede dware ka chopo gokinyi to gineno tiende diga ma giluwo mos tiende diga ni bugidhi giyudo nyathini kotho i bungu. Bang' manende morimo mako gi kaka nende gi oganda mane ng'eny nende gi morima ka gidhi wang'o ute i dala no i dala Dickson Odhiambo Hondo. Hawa yudo report no bua luongo polise bua wadhi kod girat bu waseka nyathino boteri mochari yala achich ni to podi nyaka sani olalo okoseyude. Achich ne iluongo ni Evans Odenyo Odhiambo en ma ode mar wuon gi mowang' Evans Odenyo. En wach malita ene weche manotimore e gwengego mago ma Kabedo wan gi geno ni bro yud ratiro ne familiano ka bende jopiny medo kwa mondo mi kik kaw chik e lwetgi. Jogo bende pod neno achiel kachiel kokadho e Facebook page mar Ramogi TV kapok wadhi e yueyo ma bende loso kodwa. Erokamano Nick Oula wacho ni chieng' maleni ka nitiere gwenge mag USA amor kaka weche manyien choponwa e yo makare. Cheryl Jomo wacho ni ineni maler ka nitiere Migori Oruba weche Migori tek. Erokamano Cheryl Jomo. Kennedy Orodi ka intiere Chabera Center ineno yo makare. Erokamano kumeno achiel kachiel kuwuok e Facebook page mar Ramogi TV. Lucky Ochuonyo inena ka intiere Dagoretti North Nairobi in kod mine odi Beryl. Erokamano kuom kete ka endi Snowboy iwacho ni ineno wa achiel kachiel. Elianto Santos intiere Seme Aluala. Erokamano kuom kete Ramogi TV weche mag Jamhuri. Kenya nitiere kod birthday to wan gi dhowa nono. Erokamano Elianto Santos. Kennedy Orodi Seido Otemari Henry Wood Wuon Mwandu ina Ramogi TV ka intere Ngong wacho ni amos ni Archbishop Maru Peter Lis Mwanda ka Nyakach Violet Otieno aneno Otemari RC Billy Jomigori oket mana kwe. Erokamano Violet Otieno wacho ni na makare Jomigori Romogi Uwi Jalas wacho ni na maler ka intere bo manere mago jok mane achiel kachiel kokale Facebook page mar Ramogi TV kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni chendo mar Michwelo.
ne gin sigendni lakini aningeni samini bazuma ze najichwadi tu nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok dwani jathomo nyuom nyargi. Koro nobimo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Duol makendo ratich oganda Kenyan National Commission on Human Rights dwaro luor makende ne ratiro mar oganda kaachiel gi thuolo mar oganda mabende gin gode pacho ka. Duol no seyo kaka obila nyocha omonjo kendo rakore gi jong'anyo manyocha kwedo nek mar mine pacho ka. Ng'anyo manyocha otimore chuny boma ma Nairobi chieng' tich ariyo. Kaka Undi Linet lero, jagoro mongirore migawo mar rito Laktar Raymond Omolo bende nyose goyo bade piny kendo yie ni obila nyocha okier. E kinde ma piny mangima obiro kanyakla mar hingo odiechieng' ma piny Kenya noyudo teko mar loch kendo tayo chenro mage owuon, duol makedo ne ratich oganda Kenya National Commission on Human Rights koro dwaro mondo omi luor ratiro mar oganda pachoka kendo oganda duto obed thuolo. Ote mar riwruogno kwedo yo manyocha obila otiyo godo e keyo jong'anyo, manyocha kwedo medruok mar nek joma mine gi nyidendi e pachokae. Ng'anyo manyocha obagi tich ariyo tarik 10 dweni. Tulo nyocha omuche chuny boma ma Nairobi kinde ma obila ne tiyo gi iro malungo wang' mar keyo oganda go manyocha ng'anyo. Jong'anyo go nyocha oting'o mana obok manigi ote mag indiko ka gisundo sirikal kod jopiny okaw ting' mar thiro timbe mag nek makamago. We want justice for the women who were killed, the women whose bodies were found in sacks. Mikono na miguu ziko kando, man. We don't know who did that, and that's not fair. Protect the ladies. Hatutasema men are not being killed. Hatusemi hivyo. We are saying females kwa sababu kwa hizo gunia tuliona mwili za wanawake. Duol no humno no gima omiyo monj mar obila kuom jong'anyo nyocha otim mana e odiechieng' hingo ratiro mar oganda kod odiechieng' tieko kampen mar ndalo 16 mar kwedo lwenje mag kit chwech. KNCHR dwaro miyo kawo okang' ni obila manyocha omonjo jong'anyogo kendo mi moro ka moro oting' msalape owuon. Monj makamano bende nyose kod jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kanyo twak e chenro mar JKL e Citizen TV.
Omolo Nyoko ni en adier ni obila nyocha ok otiyo makare rakruok gi jong'anyo kendo gisebedo gi lalruok gi ogai mar obila e wi wachno. It is something that we highly regret that happened. We have the processes, internal processes within the structure of the police. And as you know, there is the entire structure which is under the command of the Inspector General of Police. And what we expect is that anyone found culpable definitely has to be taken through the legal process. Lynette Undi, Ramogi TV, Nairobi. Machiegni weche mag tuke nyakoromogo bang'eyo mago manotimore nyore tuke mag UEFA